Maromo ji 400 e kaunti ma Migori osekawo sandan ma ichwoyo diriyo e higa mar geng'o gamo kute mag ayaki. Yath motisi ni lenacapavir nyaka nyocha chenro mar chiwo yadhno chakre jumbe 2 mokalo. Moko kuom jokanyo e sekta mar thieth neno ni kwano ok ni malo ahinya kaluwore gi rem e chiwo puonj moromo ne jopiny e wi berne. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. Jumbe 2 mokalo migawono mathiedho e kaunti ma Migori kaotenre kod migawo mathiedho e piny owacho mamalo ne ochaka yanga chenro machiwo sandan mar yath mar lenacapavir men prep ma ichwoyo ng'aderiye higa mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Kuom yedhe kata doses 800 mar lenacapavir ma kaunti ma Migori oseyudo, lipot mogolo jatend migawono mathieth e kaunti ma Migori Caleb Pondi yango ni ji 400 nyaka sani osekawo sandan ni mar lenacapavir. Nyocha watimo launching ne wayudo doses 800 to sama wawuoye ni ji 400 oseyudo sindan ni osiptende wa mopogore opogore ne gin osiptende 10 mane wachako godo. Kada bende jokanyo moko e sekta mar thieth neno ni kwanni pod ni piny. Jatend migawoni mathiedho e kaunti ma Migori Caleb Pondi wacho ni bedo ni gisechiwo nus mar yedhe mane omigi nyiso ne gisego okang' maber. Jomosewuok ahinya gin joma hikgi okadho 20. Kanwang'iyo statistics gin joma hikgi okadho 20. Aparo ni gin joma bedo ka are sexually active. Kendo wageno ni namba ni biro dhi malo ka wamedo land. Waneno ni ober nikech okelo yot moloyo prep mimuonyo pile odiochieng' kod odiochieng' chande. Koro wakwayo mondo stakeholders te o converge urgently, ma en gima urgent nikech kwang'iyo kata commodities manyocha okele Migori County ne githin to pok gibedo exhausted. Moko kuom jokanyo sekta mar thieth wacho ni bedo ni puonj pok otim malong'o ne oganda osemiyo jogo mang'ayo gamo kutego mag ayaki pok owuok oko mar kawo yadhni. Wasetemo kwatiyo kod nyamrerwa magwa e gwenge mondo osambasa wachni kuom ji ahinya youths kata joma tindo ma hikgi chakre 15 nyaka 25 wayudo ni gine ma giyudo kutegi piyo kabisa. Kwanyalo redistribute drugs gi osiptende mamoko kata kwanyalo timo puonj ma information nyalo chopo nego jo community mondo ng'e ber mar tiyo gi len mondo wageng' landruok mar kute mag ayaki e Migori County. Director ruogno mar Fragile Initiative Diana Rose wacho nego chiwo puonj ne oganda kaka yadhni tiyo godo kod jogo ma onego kaw yadhni mowacho ni en yath mabende ka okete tim makare to dhi konyo geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Ng'eyo kata puonj kata knowledge ni piny kabisa because seche magini nokel kata obedo rolled out e county marwa nokotim prior sensitization ni communities monego bed ni tiyo gi commodity ni. Bende dwaro nitiere ni kuondego ma ichiwo yath mar lenacapavir ni koro bed machiegni kod oganda mondo jogo mang'aw yud yot e yudo yadhni. Osiptende ma ichiwe commodity ni kata michiwe len gin osiptende ma ng'eny key population ok gin comfortable godo nikech ka waparo seche makoro ni igolo dices kata dropping centers mondo gibed integrated e osiptende mag sirikal process ni notimore mapiyo sana. Koro mondo jogi ne bed comfortable gi osiptende mang'eny gieki nok yot to bende pod ok yot nyaka sani. Kaunti ma Migori geto jogo mang'aw e gamo kutego mag ayaki kod yadhni moting'o rawere ma e kind higni 15 nyaka 24 ka lipot yango ni 50% mag jogo magamo kutego mag ayaki manyien e kaunti ma Migori gin rawere e kind higni 15 kod 24. Kada beni yadhni mar lenacapavir nyaka sani koro osekelo geno e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Pontie gete mathoth ma bende oganda koro pod ywago ka gombo maduong' en ni mondo koro ket lai makare mane yadhni koro yudore ne jogo eko mader mondo koro ti kode e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori.